Nario moko mowito ngimagi bang' ka wuongi ochuogi pala kendo kago gi sum e gwenge mag Homa Bay kocha. Ogin weche ma bende wakelo ni weche manyien mag Migago. Nitiere bende weche motenore kod yiero adundo mar kom senete kaunti ma Bungoma kod kuonde chung wards moko e pacho ka ma bende e gwenge magem kocha nyakwa Ramogi tungni gi mutni nomuoch e kinde mar ombulu. Magi to kod mamoko arwakini machiegni mokwongo wayudo weche ma omiyo pek. Nyithindo ariyo kuom ang'wen manyo wuongi omiyo sum e gwenge ma Kochia e kaunti ma Homa Bay owito ngimagi. Yiero madundo e kom senet ma Bungoma kod wards mamoko abich e pacho ka timore odiechieng' ma kawuono. Komishona mar IBC Francis Wanderi ogwetao motelo ne aput manono gi chako tich ayanga odiechieng' makiny. Nakora mogero kini machiegni mar yudo weche manyien adimba. Par nyalo tudori kode namba 3600 ka in gi thuolo bende nyalo luwa e Facebook mara Ramogi TV Kenya, YouTube kachel kod Twitter handle mara en @georgebati_. Nyalo follow e Twitter kanyo mondo mi wayud mathoth ahinya kotenore gi weche manyien mag Migago. Nyinga en George Bati. Wachagi weche mag kuyo. Nyithindo ariyo e kind ang'wen manyo wuongi omiyo osum kendo chuogi pala e kaunti ma Homa Bay owito ngimagi okinyi ma kawuono. Laktar mathiedho nyithindogo Charles Ochola wacho ni nyithindogo ne owito ngimagi kaluwore kod teko mar sum manyogi madho. Min nyithindogo Monica Atieno bende oyango ni ywaruok e kinde gi anyuola mag jaode biro bedo hinga mar kano ringre nyithindogo. The children underwent emergency exploratory laparotomies to rule out any intra-abdominal injuries and were dealt with by the surgical team. And of the two who were admitted in the intensive care unit, we lost one. And of the two who were admitted in the general ward, we also lost one. So we have two survivors who are in inside. IBC. Komishona mar IBC Francis Wanderi ma en achiel kuom komishona ang'wen mane obalo kod jakom margi Wafula Chebukati e wi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya ogwetao motelo ne aput manono gi chako tich ayanga odiechieng' makiny. E oboke mare mar gwetao, Wanderi owacho ni e kinde chamo muma mar apisi ne okuong'ore mar rito kendo tiyo kaluwore kod chik kendo ni mano e gima ne omiyo ne okawo okang' mar chung' motegno e kinde manoneno ka lendo mar duoko mar ombulu jatend piny Kenya ne dhi ataro. Okoni ong'ado mar gwetao kaluwore kod weche mag achaya ma ichego kachiel kod familia mare. Oluwo ni ok ogwetao nikech en gi ketho, to nikech ohero Kenya kendo doher neno ka jo Kenya obiro yudo duoko makare mag ombulu. E oboke neno bende okoni en gi geno ni chike mapacho ka biro rito jo Kenya kendo piny owacho biro chuogo duol ma ochung' ne ratiro kod adiera. Wanderi koro kelo kwan commissioners ma osegwetao chopo 3 bang' Justus Nyang'aya kod Juliana Cherera mayande ne ogwetao ka Irene Masit oseyango mar dhi chopo e nyim aput manyocha ne ochuogi mondo mi onon commissioners ang'wen mane obalo ka IBC. Wadhi nyime nyakwa Ramogi wang'e mago motimore kata ma otenore kod yiero adundo mar kom senet ma Bungoma. Chenro mar yiero ma adundo e kom senet ma Bungoma ne ochakore ayanga okinyi ma kawuono. Kata kamano kwan mar jopiny ma owuok oko ne chenro no ni piny nyaka gie sani. Jochung' mopogore opogore ne ochopo e tesendegi mag luto ombulu ka gikwayo joheragi mondo owuog oko odhi olut ombulu. Afisas mag IBC matayo yiero no oyango ni chenro no timore ma huyanga maonge ng'ukni moro amora. Nimeona leo iko haraka, hakuna kucheleweshwa. Ni kwa sababu hakuna turnout kubwa, hakuna queue, but also there's only one ballot. Hakuna zingine zote zile huwa zinachelewesha ya MCA, ya bunge, ya governor na president. Hii ni ya moja tu ya Senate peke yake. Ile challenge naona ni turnout. Hii ni polling station kubwa. Hii polling station iko na wapiga kura zaidi ya 1600. Ukiangalia hapa asubuhi saa hizi
hakuna queue yoyote. Naona watu wanakuja polepole mmoja mmoja. Bado naomba wengi wale hawajatoka kupiga kura watoke ili waweze kupiga hii kura tupate senator mpya. So far so good. We want to thank the security team. We want to thank the Almighty. We've had a very peaceful campaign, and we expected the exercise equally to be very peaceful, so that at the end of the day, the Bungoma people get the best they want. And I want to say that the process has been smooth, fast and efficient, and we believe that this will translate into a free, fair and verifiable election. Wadhi nyime nyako Ramogi, ywak imedo gol ewi aguch omenda manochuo gi juma mokalo mar Hustler Fund. Kokalo e riwruok mar Operation Ugatuzi, giwacho ni bedo ni aguch omenda no onge kod apise makende kelo penjo mopogore opogore ewi kaka itae. Kamano bende giseyo wach mar ng'ado bath omenda ma ichiwo e kungo ni dhi ataro mar chik ni mar ok ong'ere ng'ama rito omenda mag kungo go. To kwayo marwa ennu judges otam sirikal mondo kik dwar pesa kuomi kendo mondo gi stop this so-called Hustler Fund. Wadwa ng'eyo the following, no pesa ni o akanye to dhi kanye nikech mano ok onyiswa. Mar ariyo, board ma govern pesa ni en board mane nikech according to the act oripo be ni wang'eyo en board mane. Secretariat CEO en ng'ano, pesi kolal to dhi ir ng'ano. Ibro dhi Facebook, ibro dhi Twitter, kose ibro dhi WhatsApp group ibro wang'e pesi. Koro secretariat office bende onge company ma ng'ato nyalo gero ma itiye kod 50 billion ma ok inyal ng'eyo no fees no to kure. M-Pesa pin mari kao. Seche ma ng'ato bro golo go pesi i M-Pesa, bu pesi olal, ibro dhi ir ng'ano. Fintech company mitiyo go ni waparo ne en fintech ma jo Nigeria ama Russia kaka ni winjo wach man Jose Camargo cha. Parliament mane uyiero MPs no mondo olosnu sheria kaka pesu tiyo. Pesa no kokali i parliament. Wang'e mago motendre kod weche mag thieth gi ngima oganda. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori kawo tenore kod riwruok mar Red Cross ochako chenro mar puonjo oganda e yo ma ginyalo geng'o godo tuo mar Ebola. Ma kaluwore kod kwan mathoth mag jogo ma oringo pinjegi kaka Burundi kod Congo ma biro e kaunti ma Migori kendo ma osebedo ka kwan gi medore. Jata weche thieth e kaunti ma Migori James Oguk owacho ni kaunti ma Migori nitiere kamarach e gamo tuo mar Ebola kaluwore kod kwan mathoth mag jogo ma oringo pinjegi ma osebedo kod Ebola e kinde mokalo. Watimo gimiluongo ni surveillance. Wadwano puonjo piny mondo jopiny giwegi ong'e kaka nyalo nono jogo moa ta Uganda, jogo moa dhi Uganda, to gi cases manyalo bet e community. Screening mar physical check, ing'iyo ng'ato penjo. To screening mani ikawo sample nitere lab cha, to pok otim, mano watimo mana kapo nitiere ng'ama suspect. To screening mar surveillance to dhi nyime e border ma donjo Tanzania, e border ma borders machalo kaka islands machalo kaka Migago, wan nitiere gi teams matimo screening. Ato ka ng'iyo taneno ka okenge maber mag kedo gi tuoni to pok oket malong'o. Nikech chutho kwa ng'iyo waneno ka jowa moko nitie madonjo Migago, to Migago kanyo giromo gi jowa moko ma Tanzania, ma Tanzania ma Uganda kama tuoni nitie. Ok ane ka nitiere okenge maber. Mar ariyo pok aneno puonjruok malong'o odonjo ne jopiny mondo gibed gi ng'eyo matut ni to tuoni donjo nade, ere kaka obiro, to ere kaka wanyalo dak. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV e weche manyien mag Migago. Odiochieng' ma kawuono pod wan gi mathoth ahinya ma waluwo ni nang'isi weche mag yiero adundo ward ma South Game kachiel kod mamoko mathoth bende ma pod otenore kod ma wafwambo ni e gwenge mopogore opogore. Kik idhi mabor, bed mana dhi nyime keto Ramogi TV e weche manyien mar bang' yweyo madundo ni pod wan mana gi mathoth kowuok e odwa mar weche manyien to mana nikech in. Bed mana keto ka.
Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tichario Ras. We believe in producing all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Cheza mechi za World Cup on Shabiki.com for the biggest to Kenya. Kuwa Shabiki, not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Radio Ramogi. Ni mago motendre kod weche maga po kon kum jotelo mamoko eno ni bura no chopo kare. Jotelo go opuoyo piny owacho kuom puodho thoth jomamine lemo mag jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore ka giwacho ni pok mar lemo ni kit chwech biro bedo thurka e ndalo machuok mabiro. Ramogi watimo mos ne duon no kwanyal winje yo makare kata kamano ibiro yudo gi jatend piny Kenya masani William Ruto. Mama Kisumo kagirado kod jopiny e nyayo kwe kendo neno ni jiduto oloso kod dwol achiel. And this is coming after the general election, which was very hotly contested. We had a candidate from this region who garnered enormous number of votes, and of course did not pronounce the winner, but nevertheless, life must continue. So we are coming to try and look that we must heal fast so that we can start living together in this country, everybody having a share with other people. When we are paying taxes, we are the same. Part of healing is giving a report post-election, so that you see who did the best. We found that IBC really gave out information. They opened their portal. Anybody could access their portal. You can say what you like, but that portal was available for public access. And then media did a lot. And even the police did a lot. We did not hear anybody beaten. You know, all these things. So this message must now be known, because in the past we never really used to diagnose or analyze and say what has happened. Jaod bura ma Thika Town ogolo paro mar medo menda mag jodongo kowuok siling 2,100 nyaka 3,500 dwe ka dwe kaluwore kod ochumi ma koroidho. Alice Ng'ang'a mabende na achiel kuom jodito e komiti ma ochung' ne weche mag rito gande od bura owacho ni omenda ma jodongo yudo tin kaluwore gi ochumi moidho kendo gibedo gi pek nyiewo yedhe kod chiemo. Bende omedo ni piny owacho chano medo kwan mag jogo ma ondikore yudo omendago kendo timo nonro mar puodhogi kaluwore ni pod nitiere jogo ma yudo omendago kata bed ni ne gise nindo. Ng'ang'a bende omedo ni gibiro timo nonro mar golo nyinge jogo ma yudo omendago tok chik.
suggestion would be giving them money, transfer the money every month. And also we raise the money from 2,100 to about 3,500 because times have changed, things have changed, medication has changed, food has changed. So we are proposing that. We are also proposing that the modality of giving out or transferring money, we need to do it, overhaul and redo it again. Some people passed on and they still receive money. Nobody has ever cancelled that money. There are others who have already clocked 70 that time. By the time it was enacted, there were 64. Right now they are 70. We need also to include them. Wadhi nyime nyako Ramogi wang'eyo mago motenre kod weche mag tong' e kind pinje mag Afrika ma Ugwe. Piny Kenya kod Tanzania ochako chenro mar beto kendo keto ler e tong' margi ma lachne nyalo romo kilomita 760 kaka yorno mar bero tong' mar pinje ariyogo. Tong' machakore na mataro mar piny Tanzania nyaka gwenge mag Namanga e kaunti ma Kajiado e piny Kenya ler kuom chungo sirni mayango tongo. Apisas mochung'ne chenro no timo limbe kilomita 110 no kaka sirni mayango tong' ichungo. Chenro no nie tielo mar ariyo ka chenro mar beto bunge mawuok e nam mar Lolwe nyaka Namanga koro niendi chiegni rumo. Chenro no endo bende geto tieko timbe njore ma osebedo katimore kendo achije pondo e tong' mar pinje ariyogo. Zile alama zilikuwa mbali. Some of them zilikuwa 5 km apart, that's why kwa tunaongeza more alama katikati na kukiria line iwe easier kuiona. These pillars were put during the colonial times. So you can imagine they are over 100 years old. Some have been vandalized, others have fallen off because of wear and tear. So we are marking them, we are rebuilding, especially the primary pillars that mark the boundaries. E pachoka kod piny libamba ma Tanzania. Jokanyo wuok e tong' mar Kenya kod piny Tanzania. Hii FGM inatokana na masuala ya mila. Katika kikao chetu hiki ambacho tumejadiliana, tumegundua kwamba hawa Wakurya wanatumia mila na desturi zao. Sasa mila sio jambo la kutoka kwa dakika moja. Kwa hiyo tumeweka mikakati ya kuendelea kuwapa elimu ili wajue kabisa hizi ni mila kandamizi ambazo zinatakiwa tuzitokomeze na tuhakikishe kwamba hazileti madhara kwa mabinti. Mabinti hawatakiwi kukeketwa. Wakeketaji wanatumia mbinu ya kutembea kwa mamboma ya wasichana ambao wanataka kukeketa. Siku hizi hautapata ile open cutting of the girls. Hiyo imeisha upande ya Kenya. Lakini hii sasa imejitokeza kwa njia nyingine ambayo sasa wanatembelea mboma. Na hii siri imegunduliwa na ndio tunataka tu enhance intelligence gathering. Sharing of intelligence kati ya wenzetu upande ya Tanzania na upande ya Kenya. Ndio wakora wakitorokea Kenya wananazwa, wakivuka Tanzania wananazwa. We had rescued a total of 23 girls who were at risk of FGM. This was made possible by the vigilance that we have had at the community level through training these girls to identify signs and symptoms at home that will make it possible for them to understand what their parents are planning in terms of getting ready and getting prepared to take them for the cut. Wadhiane gwenge mag South Game Ward kama yiera dundo ne timore kaka nasingo ni motelo. Ji ariyo yudo hinyruok tok jonjore moko mapoko yangi monjo nyamburko mar jachung' Brian Ochieng e kinde mano dhi luto ombulu e yiero matin ma South Game Ward. Tim maundu notimore kar luto ombulu mar sikund primar Makambare ka chenro mar luto ombulu e sikund primar Makambare no chung kuom thuolo machuok tok jonjorego kata moko monjo tesen no kod ojalo arunge kod gige lweny mamoko makoch. Yiero ma South Game Ward oywayo jochung' kamoting'o Polycarp Wanga mar ODM, John Adino mar LDP, David Audi mar UDM, Enoch Okinyi mar duond buch CPK, KMDG jachung' margi en Bernard Otieno.
Duond bura mar Jubilee jachung' margi en Kenneth Omolo e kinde ma ji adek to chung' maonge duond bura moro amora, mano kama oting'o Brian Onyango, Christopher Ouma kod David Akech. Wadani watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa Kari Mulindi e yor simu mondo mi onyiswa kaka chenro koro chalo gie sani. Ujambo Mulindi, kama unavyonipata wakati huu, uniambie jinsi mambo yanavyokwenda kufikia sasa, kwa sababu mwendo wa asubuhi hivi kulikuwa na kisa ambapo watu fulani tekeleza uvamizi katika wakati wa kupiga kura, na tumepata kwamba watu wengine wamejeruhiwa na kulikuwa na uharibifu wa magari ya moja ya wale ambao wanagombea kiti hicho. Hadi kufikia sasa taswira ni vipi? Kuna hali ya utulivu ama bado kuna wasiwasi miongoni mwa wapiga kura? Mnakupata kwa njia iliyo bora zaidi nikiwa hapa katika shule ya msingi ya Kambare. Na jinsi ilivyokuwa kumekuwa na rabsha hapa kuanzia asubuhi. Na hata sasa tunapozungumza, mbele yangu tu naona gari moja linateketezwa, mengine mawili yameharibiwa kwa mawe, na watu kadhaa hapa vile vile, kuna wale wamepigwa kwa rungu na kuna wale wamedungwa visu, na kuna wale ambao pia wamepata ajali baada ya gari lao kuvamiwa na mawe kisha kuanguka kwenye mtaro kando ya barabara, na watu zaidi ya 8 wakajeruhiwa vibaya ambao wamepelekwa katika hospitali ya karibu hapa kwa sasa. Na kwa kufikia sasa katika kudhibitisha, lakini kwa sasa maafisa wa polisi wamekuja hapa kwako. Asante sana Mulindi kwa taarifa hiyo. Tutarejea tena wakati mwingine, wakati ambapo tunatumai kwamba hali ya utulivu itakuwa katika sehemu hiyo ya South Game. Nyakwara Ramogi maga Weche chalo kaimiwa report kod jafwambo marwa Keri Mulindi kanitere gwenge maga Siaya, mabende onyisowa ni kanyo nitie jomoko maundu mane otimo monj okinyi. Kata kamano weche koro niendi apisa magarita kwe oseketo weche yo makare. Wadhi nyime kod weche mamoko Nyakwara Ramogi, kama koro wadhi nyaka od bura mamalo mar piny Kenya. Ywak imedogol ewi Nyakwara Ramogi, weche mantiere ni ywak imedogol ewi gucho omenda mano chugu juma mokalo medano ni Hustler Fund, mabende nyaka gie sani mano en wach mane wasekelo ni motelo. Kata kamano gie sani wadani mondo mi wang'ia ni to gin ang'o gini matimore e od bura mamalo mar piny Kenya. Parni nyaka gie sani Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula nyocha ne oluongo jokanyo mag od bura mondo mi obedie romo moyiedhi ma iluongo ni special sitting gi dho ngere, mondo mi giwuoyane ging'ini to gin ang'o gini ma ginyalo kalo kata gin ang'o gini ma ginyalo timo e yo makare. Wadani wadhi ane mondo wawinjane ni to weche chalo nade gie sani, mondo wang'eni to gin ang'o gini ma itimo, nikech jafwambo marwa Chris Owino nitiere gwenge kata e od bura mar piny Kenya kama oda tudre kode yor simu. Onyiswa ka jo od bura osechopo, moko kuom gigo ma ilieko ni dhi twage e romo ma kawuono. Chris Owino, amosi ni misawa ka ine od bura mamalo mar piny Kenya. Nyiswa ni to nyaka gie sani ma en romo ma oyiedhi ma oluonge jo bura kane gisedhi e yweyo mar dweche 2. Gin ang'o gini ma oket e mesa mar twak ma jo od bura gi nyaka ne ringa e kinde mane gin e yweyo machuno ni nyaka giduogi? Erokamano George Bati, od bura mamalo kae, mana ka iselero Nyakwara Ramogi odiochieng' ma kawuono en romo moyiedhi kata special sitting, kalore ni chenro mag od bura ne ochopo e twak mag od bura kata standing orders e od bura ma sani. Anthony Kimani Ichung'wah, ja od bura ma Kikuyu, ne ondiko ne Speaker Moses Masika Wetangula kendo ne okwaye mondo oluong romo moyiedhi ma jo od bura mondo gitwag ewi paro mag chik kata bills ma idhi kelo odiochieng' ma kawuono. Moko kuom weche kata bills ma kata paro ma idhi twag odiochieng' ma kawuono oting'o twak ewi chenro mar puodho jokanyo mag komiti matayo omenda mag ute chung' od bura, mano NGCDF. Kane Attorney General ma pacho kae JB Muturi ne osemiyo migawo mar aguch omenda National Treasury thuolo madhi nyime kod miyo ute chung' od bura omenda mar CDF bang' ywaro kuom thuolo malach e kind od bura kaachiel kod bad migawo mar doho. But gima nyaka ing'e en ni omenda ma idhi chugoni ma en e bwo telo manyien, e bwo telo mar Kenya Kwanza, kendo manyiso ni
mondo omenda mar ute chung' od bura kata CDF ochwal ute chung' od bura 290 ma pacho kae. Od bura ka od bura kata constituency nyaka bed kod jokanyo matayo omenda ni. Koro jokanyo mag komiti matayo omenda ni, ajakomgi, magi gin jok manyaka puodh kod od bura. Koro odiochieng' ma kawuono od bura dhi puodho nyinge jogo madhi tayo omenda mag ute chung' od bura mag CDF e ute od bura 290. Mano chenro mokwongo mag nyinge manyaka od bura puodh. Ute chung' od bura CDF kod jokanyo e duol mar Commission on Revenue Authority. Od bura bende odiochieng'no dhi yudo thuolo mar goyo mbaka ewi paro kata ute minyalo chwal kowuok e od bura mar Senate kaachiel kod piny owacho mamalo. Piny owacho mamalo nyalo bedo kod paro kata na motion kata na bill gi dho ngere ma gidwaro ni mondo gichwal ne jo od bura mondo jo od bura chak twak e wiye. Koro ma bende special sitting kata romo moyiedhi miyo jo od bura thuolo mar mondo giyud ute kata mana bill kata na motion ma piny owacho dwaro ni jo od bura otwagie. Kanyalo mana lieko e kinde romo ma jo od bura mag Kenya Kwanza, jatend piny Dr. William Ruto nyocha olieko ni odwaro ni jo od bura opuodh paro mar madhi achuogo apisi ma jatend jo od bura makwedo piny owacho, mano opposition leader. Seche moko paro mabende mago bende weche manyien ka jofwambo mago kere gwenge mopogore opogore. Chris Owino nitiere od bura mamalo mar piny Kenya e gwenge ma Siaya kocha. Wamedo luwo weche mag yiero adundo e kad ward ma South Game. Wakere gwenge mopogore opogore nyaka Ramogi. Ka ok kamano yiena mondo atieke gi kanyo mathoth biro yudo saa 10 weche manyien ma ka gi kacha saa 1 gi saa 3 marutino bende. Nyinga en George Bati, oriti masani.